Adier ni piny Luo othegore kod ng'anyo kose en ang'o ma dipo ni timore sani? Achiel kachiel inya miyowa ane chal mar wach kaachiel koda jodak e kaunti ma Kisumu wawinj ane duondgi. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi, mana kaka isewacho ni chieng' ng'anyo mar rapar saba saba, Kisumu kaunti kaendi ne oketo bango madongo dongo ka giwacho ni Luos for peace, no more maandamano e kind mamoko. Koro wadhi ni wawinj ane pachi kotenore kod twak ma wan go kawuono ni piny Luo githegore gi ng'anyo koso ang'o matimore? Pachgi chalo nade kotenore kod thoro wach ma kamano? Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nyingi mondo inyisa ni waneno ka ng'anyo mosekalo chien kaendi obed mar noluongo rapar mar Gen Z, obed manyocha oluong rapar mar saba saba, Kisumu kaendi kod kuonde mamoko mag Nyanza nokowuok oko mar dhi e ng'anyo ma kama. Inyalo wacho ang'o? En ni piny Luo sani othegore gi ng'anyo koso en wach mane? Erokamano gi nyinga an Gilbert Obuya, ajadak ma Kisumu, aja ohala ma CBD Kisumu. Awacho ni kaluwore kod ng'anyo ma osebedo mar rapar mar joma nonindo kata ng'anyo moro amora kata manyote mar saba saba, wan kaka joluo ka jo Kisumu, awuoyo kaka ja Kisumu, ni wan kaka jo Kisumu waneno ni ber ng'anyo gi rach ng'anyo, waseneno rach ng'anyo mang'eny nikech ng'anyo mokwongo thiro development, miyo gik moko ok bi koni mabeyo mwadwaro. Omiyo wan waneno ni onge ng'anyo, mokwongo ng'anyo madhi mbele ni ok en marwa, en mar jomoko. Ka diere mane Kenyatta tiyo ne ok wawinj ka ji go koko, be ji ne ok ong'anyo. Ka Moi odonjo e loch, koko gore ni Moi nyaka, Moi must go. Kanyo Uhuru donjo onge koko. Ka Kibaki odonjo onge koko. Ka Ruto odonjo koro en Ruto must go. Omiyo gini wasefwenyo ni ok en marwa, en mar jomoko. Omiyo kik wathoe gir ng'ato. Akwayo jo Kisumu ni kik wadonj e ng'anyo, ng'anyo mok bi konyowa. Ng'anyo ma Kisumu wathegore go mabor kaka jo Kisumu. Nikech wan wadwaro development. Wadwaro ni mondo development, development obinwa. Omiyo ok wadwar weche mang'eny ma kiny ketowa kod tamowa yudo maendeleo. Wuod Sigoi nyocha osechako kelonwa maendeleo ka gik mane ok wane. Omiyo ne wakwayo ni kaber to mondo mi wathegre kod ng'anyono mabor saidi kendo ok wadware. Mar ariyo ne wagombo ni kaber to mondo mi jok mang'anyogo ging'any ang'anya e pinje kuchocho nikech wan wawegi waseneno gik matimore, waseneno gik ma ng'anyo okelo. Ng'anyo osekethonwa gik moko mang'eny. Ng'anyo osekelo, osewang'o miyo utewa ma ka ma ji ogero, maendeleo ok nyal biro. Omiyo akwayo ni kaber to ng'anyo ni wathegore go. Awacho ni jo Kisumu othegore gi ng'anyo. Ago erokamano Totinda. Erokamano ahinya, machiegni. An gi nyinga iluongo ni Wycliffe Olago Otieno. Daher mar wacho ni ng'anyo madhi mbele wan kaka joluo wawere go kabisa. Ang'o momiyo wawere gi ng'anyo ni? Sani watemo rito mwandu ma Kisumu ka. Chien kanyo mwandu osebedo ka kethore mang'eny kabisa. Sani wan gi Makasembo noseyawnwa, ji donje. Wan gi Anderson igero dhi mbele. Wan gi Kenya Shipyard ka, meli kelo mo ka pile. Wawere ng'anyo mondo mi Kisumu obed piny manyalo kelo welo mondo otime maendeleo. Nikech ber ng'anyo waseneno, rachne waseneno, to waseneno rachne kabisa. Nyithiwa mang'eny sani tow e lowo nikech ng'anyo ni. Wuonewa moko rong'onde wuotho e wheelchair nikech ng'anyo ni. Wan jomoko nyaka wengegi ok nene maber nikech yore mag tear gas, kethruok mag mwandu. Nyithindo dongo, nyithindo wanyuolo ka dongo matindo, giwinjo ni maandamano. Wadwa mondo gini wagol e pach nyithiwa mar a piny mondo wabed piny man gi kwe, piny man gi kod chia, piny man gi kod ndhadhu ma oganda moko gombo mondo obi odag e iwa. Ok ber ni Kisumu en koko koko koko. Wabed kaka jo Kikucha dhi e Kiambu. Kiambu odhi mbele kabisa. Gibiro gigo mana koko Nairobi. Kata giwang'o to ok giwang' te. Kisumu ni chien. Wan wawere ng'anyo completely. Wadwa mondo Kisumu ochal gi taonde moko kaka Eldoret, Kiambu, Murang'a, kure kure. Erokamano. Kapok idhi, nyocha chieng' ng'anyo mar saba saba wang'e ga ni ndalo duto ng'anyo mar saba saba iteloe kod ogaye mar ODM Raila Odinga. To Kisumu kaendi ne uketo bango madongo dongo kondik ni Luos are for peace, no more maandamano gi mamoko mang'eny. Inyalo wacho ang'o e wi mano? Gimomiyo nwaketo bango for peace, wan jakom noseng'isowa kendo owuoyo kodwa. Chopo kama koro iwacho ni piny idongo gi kwe. Jakom nokelo broad based mowacho ni Ruod Sugoi noringo kodwa 2007. Adier Ruto no support wa adier ma nyaka baba obedo prime minister. Sani ka baba no support wan nwawacho ni kaka bango mag geng'o barabara nwawere completely kendo wan wang'iyo mbele, wa focus mbele, waketo Kisumu e okang' moro ma Kisumu ne onge mondo kata jopinje maoko ka nenowa ne kaka jomoko moloko kitgi. Erokamano. Machiegni, kaka Gen Z machielo inyalo wacho ang'o? Piny Luo othegore gi ng'anyo koso in pachi chalo nade? An iluonga ni Frederick, Frederick Otieno. Piny Luo wan wathegore gi ng'anyo. To wan wan sani ng'anyo ok wadwa Kisumo ka wadwaro adwara kwe, wadwaro dongruok, wadwaro ni watimo ohandwa maber. Mondo mi wang'e kaka nyithindwa nyalo bedo raised up, kata mana Gen Zs go, mondo mi wane kaka ginyalo dongo. Wasebedo ka wang'anyo to waneno there are no fruits mag ng'anyo. Fruits mag ng'anyo en destruction, gi properties kethore, school ma nyithindo dhiye be onge, en dok chien. Koro kaka ne jakom osewacho ni ah, wan wan sani wan e broad based, wan wayueyo e broad based kanyo ema wayueye. Ineno ka joka ka ng'anyo to giwacho ni Ruto must go. Wan wan Ruto ok wadwa nodhi. Eh, wan pok wakwayo ni Ruto must go. Wan wadwaro nodhi odhi mbele, wachak wa elect kendo, wachak odhi term mar ariyo. Odhi term ariyo. Wan mana e kaka wadwaro Kisumo ka. E gimomiyo wan ng'anyo mang'eny ok wadwa. Unless ni otemo pupni gi jakom. To ka kaka kwe nitie ni, wan wan maber, dhap jomoko be ok wadwa ni wadonje lwenje ma wakia. Mano e gimomiyo waamua ni wabed gi kwe Kisumbwa ka. Erokamano ahinya. Machiegni katieko kodi. In pachi chalo nade? Pinyruoth othegore gi ng'anyo koso in inyalo wacho nano kaka gik moko osebedo kadhi? Erokamano ne Radio Ramogi, Ramogi TV. Gima anyalo wacho kuom ng'anyo, an Nelson Odire, an jadak ma Kisumo ka. Gima anyalo wacho kuom ng'anyo, ng'anyo ok osebedo maber e Kenya ka. Kendo adwa nawach ni ber ni jo Kisumo ok ong'anyo, ting'anyo Nairobi. Ok ohala ok timre. Sama nye ng'anyo timore ma jo Nairobi ne ng'anyo, to jo Kisumo ok ong'anyo. Nye onge ohala ma nye dhi mbele. Omiyo ng'anyo moro amora e Kenya mangima, an dagombi, dakwayo oganda jothurwa, ng'anyo ok rach nikech en e duol ma sirikal winjo. But kaka itime kod japiny, kaka itime kod sirikal ema ok ber. Nikech onego bed ni sama ing'anyo to ok iting'o gimoro manyalo hinyo ng'ato kendo ok ibul gir ng'ato mar ohala. Sirikal bende onego bed ni protect jo maandamano. Sani wanyalo wacho ni wan kod kwe nikech koro wariwore e bath sirikal konchiel. But kiny ang'o manotimre? Omiyo dagomb ni sirikal mondo owuog oko mondo oket solution mondo nyithindogi kata joma dongo, nyithindo gin mawa, to nyithindo gi nyaka e utewa wan joma onyuologi gitamo wang'wa. An dagomb ni sirikal mondo owuo kod nyithindwa to owuoyo nyaka gi joma dongo mondo wane ka wanyalo yudo ratiro marwa ka ok wadhi e barabara, ka ok wahinyore. To kata ka wadhi e barabara, ere yo mwanyalo tiyogo ma japiny ok ohinyore? Nikech ng'anyo to osekelowa kamoro to be oseterowa nyaka sa nyaka sara. Omiyo an dagombi ni waduto wan jopiny kod sirikal wang'i yo mwanyalo handle wachni nikech ok wane ka Kenya ni kama ber nikech nyithindo gi kiwinjo kaka giwuoyo to nitie giyie nyaka tho. To ng'ama oyie tho kata ng'ama dwa dere en ng'ama control tek. Omiyo dakwa sirikal mondo odog chien mondo oket winjruok kod japiny to japiny be nyaka bi yie mondo obed winjruok kod sirikal. Koro kopogore gi mano, waseneno kae ng'anyo madhi nyime kata obed manotimore e piny Nairobi. Kaluo osebedo koonge. Nyiso ni piny Luo othegore gi ng'anyo koso ang'o matimore? Joma osebedo ko owinjo matek e weche mag maandamano kata weche mag ng'anyo gin joluo. Ok wan happy kaka joluo ka wawinjo ka remb jomoko chwer, an ok morna kaka ja Kisumo. But ng'anyo mosebedo katimore wan ok wasebedo ga ka waneno maber e wach mar ng'anyo. Omiyo dagombi ni Kisumo ka obed abeda ka wan peacefully to sirikal be nyaka tim justice ne ng'owa ne jopiny. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, kaka inyalo winjo paro mopogore, iwinjo ka nitiere jalno masiro wach ng'anyo ko giwacho ni kata obedo ni ng'anyo dhi nyime, makwedo wach ng'anyo mowacho ni kata obedo ni ng'anyo dhi nyime to owinjo bed ni sirikal wuok oko manyo konyruok mochwere manyalo kelo kwe e piny mangima. Joma moko to wacho kanyo ni gin to kaka ogai mar ODM Raila Odinga noseriwore kod jatend piny William Ruto kendo kwe nitie, ok ginyal wuok oko kendo tungo piny to gin e sirikal. Ka giwacho ni gisebedo ka ging'anyo kinde duto koro mae ni ok dapgi. Ka ok kamano kionge penjo moro amora, mage paro ma owuok Kisumu kaendi kotenore kod wach kata thor wach.